Orwako kende chenro mar ng'ich welo ni familia mar Walter Odhiambo ma en rawera ma jahigni 24 manyocha otho e stesend obila ma Aram mani sub county mar Rarieda, Siaya juma mokalo odagi duoko mar biro ma oyango ni rawerano ne odere e sel. Giwacho ni gin kod penjo mathoth ne laktar manotimo biro e osiptal no Madieny kachiel kod duol marango tij obila miluongo ni IPOA. Jafwambo marwa Steve Biko lero nowachni. Tich abich juma mokalo tarik 11 dwe ni obila e stesend ma Bondo nyocha omako Walter Odhiambo, rawera ma jahigni 24 kitude gi tim mar rocho ratich nyathi manyako ma ja grade mar 6 e skul primar Makolo e gweng' ma Got Kachola ma yudore Rarieda e kaunti ma Siaya. Bang'e to obila nochwale e stesend obila ma Aram. Kinyne gokinyi mane en chieng' ngeso, obila noluongo min-gi mondo ochopie stesend no, kendo kanyo emane obila oyangone ni wuode oyud kowito ngimane owuon e sel e kinde mane idhi miye chiemo gokinyi. Luonga ni nyathini ni e sel. Nadhi to nong'isa ni nyathini nodonjo e sel ka ngima, to kani idhi mondo migi chiemo by saa 11 ni to yud kotho. Kotho through no ohang e sel odere to gi tol mar jacket. Obila nokawo ringre no kendo chwale kar kano ringre Mama Diany ma yudre i Rarieda. E lak saa 2 mar okinyi ma kawuono, anyuola mare nochopo kar kano ringre no mar rito duoko mar bero mane itimone ringre ne. Bang' kinde manok, duoko nowuok mayango ni rawera no noyudo hinyruok e ng'ute, gino manokelo thone. Duoko no ma ochoe kogno gi laktar Josephine Nyasoro lero ni ranyisi mag yudo nyalo puodho ni rawera no nyocha odere. No tim ne wan gi daktari kendo ne wan tie seche mano otimo. Daktari ogolo result ni no odere kolingana gi kaka nong'iyo body. Kata kamano, min mare mane ochoyo wang'e sach bero no nodagi yie gi duoko makamano kopenjore kaka obila noyiene wuode mondo odonje e sel gi jaket man kod tol matin mowachi ni ne ok nyal kawo ngima nyathine. To nitie penjo mana penjo jo IPA. Na penjo daktari to ginyisa ni mano abi apenjo jo IPOA. To penjo no apenjo jo IPOA to apok giduoka. En penjo niya ei sel be thuolo nitie mondo ng'ato donj gi jaket mane nyathini odonjo go korwako. Mar ariyo, tol mane inyisa mar jaket ni nyathino ohango modere en tolo moro matin kalure gi body ma nyathino. Ok ne an gi yie ni onyalo dere gi tol. Kata odoko ni nokoyudo duoko ne penjo no, owacho ni chenro mar yik to nyaka dhi nyime. Wadwaro ni mondo wagole mochari 21st to waike 22nd. E kaka ne wachano kaka family. To wachano kamano to rem pod ng'eny. Koro waneno ni en ng'ama osetho. Kuom mano, ne gikwayo piny owacho ahinya to bad migawo marango tij obila mondo odonjre e wachno mar neno ni giyudo ratichgi. Ng'at man gi kony manyalo konya kuom wechego mondo konya. Nikech thogno aneno kaka duoko ok ni kare nikech penjo madwana jo IPA oduoka to ok giduoka. Koro aneno ni pod okan gi aidira e wachni. Okang' mane Ramogi TV okawo mar twak gi jabero no ne ok onyuolo lemo ni mar ne odagi chiwo duoko ne kamera. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.